ata James Opondo Senior machiegni. Jatend piny William Ruto wacho ni riwruok mag saga en achiel kuom mise mag motegno e chiro ochumi pacho ka singo mar tiyo kod gi kanyakla e bero ngima jopiny ka oloso e kinde nyasi mar riwruoge saga kar romo ma KICC. Ruto olero ni piny owacho mare oketo omenda mathoth e chenro motenore kod riwruoge saga kalure gi duol maduong' magin godo e dongruok mag jopiny kaka weche mag kungo, miyo ganda hola kaachiel gi weche mag ohala. Ruto bende oyango ni sirikal osiketo tenge bilion 4 mar gero chichni manyasani kauntis duto mapacho kaka yo mar geng'o lal ma jo ohala yudo kinde ka kinde kalure gi kethruok mag mwandu magi. Shamba yake akiwa peke yake and we want to sekta hii ya cooperative ni ya muhimu kwa sababu inaleta washirika pamoja, na mkiona katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa nyingi katika value chains ambayo inawahusisha washirika. Tumeweka pesa nyingi katika cotton and ginnery, hiyo value chain yote ya pamba tumeweka pesa ya kutosha. Tumeweka pesa katika value chain ya chai, tumeweka pesa katika value chain ya kahawa, tumeweka pesa katika value chain ya mambo ya fisheries, kwa sababu tunaamini ya kwamba hizo sectors zote zikifaulu, cooperative movement itafaulu na vile vile uchumi wa taifa letu la Kenya itafaulu.